Riwruok mar Amnesty International mabende en riwruok mabende kedo ne ratich oganda e pacho kae ogolo siem ne sirikal e wi tiyo kod kembe mag tudruok e pacho kae menyo jogo maseyo sirikal ka olero ni tim makamano koro rocho ratich oganda e pacho kae. Jata tije ka riwruogno Houghton Irungu owacho ni Jakenya ka Jakenya ni kod ratiro mar seyo sirikal kendo sirikal ok onego dhi ataro gi chike mar rito ratiro mar jopiny. Riwruogno bende ogolo siem ne migepe Margarita e wi buogo ngima jogo maseyo sirikal ahinya te kinde ng'anyo. So we would continue to push that this region is heading in the wrong direction if it will continue to share intelligence, access to technology and telecommunications companies. It is bad for telecommunications business. I think what we are seeing is that we are now very wary of our devices. We're very wary about what we're sharing. And ultimately for a country that saw itself developing through digitization of services, the use of the expansion of our digital economy, this is one of the things that will impact on our bottom shilling, I say, because once you can use this against human rights defenders, you can use it against businesses. Kane gitwa kod jofuambo, riwruogno owacho ni Jo-Kenya madirom 128 nowito ngimagi ka 3,000 to ne omaki gi obila ka 83 to ne ondhi kendo pod ok ong'e malong'o kama gintiere. Mwaka 2024 na 2025 na mahojiano tuliyofanya na vijana watetezi wa haki za kibinadamu yanaonyesha wazi kuwa mbinu zilizotumiwa na zinazotumika kwa wingi sasa ni kwenye majukwaa ya kidijitali ni za kuzima na kukandamiza maandamano ya vijana na wanaharakati. Hii ni kupitia vitisho vya mitandaoni, matamshi ya kutishia, lugha ya matusi, kuwachafulia majina na taarifa porojo za kuwalenga vijana hao. Kwana Roeri